sande lwet obila ka ji mamoko 18 nowito ngimagi e ute mag twech ma pacho ka higani. Mari en kaluwore gi lipot mar riwruok mar IMLU malero ni okenge mag rito ratich oganda e pacho ka medo mana dok piny. Ka piny Kenya ingo odiechieng' mar rito ratich oganda, IMLU koro dwaro mondo mi sirkal oket maino e tego riwruok mar IPOA kod mano mar KNHCR mondo mi giked ne ratich oganda e yo makare. Chieng' mar kedo ne ratich oganda ne obagi kuonde mopogore pacho ka mar keto ratilo kenge ma Kenya osegoyo e kedo ne ratich oganda. Riwruok mar IMLU lero ni higani piny Kenya otimo marach ahinya e weche mag rito ratich oganda ka thoth jo Kenya nosandi kendo negi e lwet apisas mag arita kwe. Between January and December 2025, Kenya experienced a disturbing rise in 1. State repression, oppression of citizens, and suppression of voice. Excessive use of force, targeted attacks on civil society, on journalists, on activists, on human rights defenders. Shrinking civic space, systemic impunity by state institutions. Kalore kod IMLU, jo Kenya 97 nowito ngimagi kalore kod sande lwet obila. Jomoko 18 nowito ngimagi ka ogeng'negi e tesend obila. Kanyaka sani nitiere ji 5 mapok anyuondgi oyango ndachgi tok nenegi kod obila. Nitie ji 49 ma nohinyore ma magi records ma wan go kalure kaka noter jogi e osuptal. Ka wawe mano nitie ji 1,500 manomaka maonge gimoro amora ma gitimo. IMLU dwaro mondo sirkal oket maino mare e rito chike ma pacho ka marito ratich oganda e okenge mopogore opogore kama oting'o chiwo thuolo ne jofwambo oti tijegi kaka dwarore. Kendo onego bed ni miyo ji thuolo mar wuoyo kendo wacho weche ma gihero kodok korka siasa. Ok onego bed ni itiyo gi gima sani waluongo ni anti-terror laws, nikech sani iyudo ni sirkal tiyo gi chik modok koka anti-terror ni nyalo mak ng'ato tiwacho ne en terrorist. Kamano bende riwruoge ma kedo ne ratich oganda kod sirkal ma pacho ka ijiwo mondo konye e tego kendo jiwo duol mar IPOA kod mano mar KNCHR ma chik omiyo ting' mar rito ratich oganda. Onego migi teko mag timo mag nono wach ae kendo mag meko kata mag mako obila moyud ka nigi makosa. Chik onego bed ni iluwo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Moko kuom